ng'anyo mag dakteche Kakamega. Ng'anyo manyien dwa chakore Kiambu ne wik mochako ni. Wadhi ng'anyo ntiere Nakuru, ntiere Laikipia, ntiere Narok. Sani kiyudo Narok, jo kaunti ma Narok pok ochulo statutory deduction nyaka sa dweche 5. Nyiso ni kata kituo yudo dhi osiptal ka in daktari. Loans panika ok chul. Koro shida ntiere counties kae. To e wach UHC ni en shared. Nimar sirikal ne timo ne counties glory capacity building. Ne gi support counties mondo bed gi jothieth mondo kony. But counties wacho ni gionge pesa ma ginya ndiko go jogi. Mana ka counties no wacho ni gionge pesa ma ginya chulo wago CBA wa. Mano chulo mani mondo wang'any mondo sirikal mondo ogol pesa omi counties ochulwa. Mano ma kote ma gi jo UHC sani. Nimar onego bed treasury ogol pesa omi counties mondo counties obed gi jogi. Kachingi mwana achiel wan gi treasury achiel kende. Treasury ordinary. Koro ideally jogi ka dhi counties kaka wana gidhi ni onego pesa oluw dhi gi counties. Mano miyo gin gi luoro. Governors bende gi luoro. Ni kapo ni jogi owuok modhi counties ka pesa pok omi jo counties tidhi lokgi. Nimar igawanye bocho budo gino ok timre. Ma gima sani en an issue of distrust. Lakini the fact mar jogo nego bechur pesa maromo gi jomodong ka, the fact ni jo UHC nego indigo gi on PNP mano ji oyie te. Shida ema ni en karang'o. Mano kelo ywaruok sana. To ng'ama ja miriambo ka endi en sirikal man malo koso jo county ma jo miriambo. Bana sirikal te riambo ban. Sirikal te most of the time riambo kabisa. In fact, anyama ni it's the first time sirikal omiyo agreement to implement consistently. Mana miyo kino kawano dhi strike 2017. To chuno nyaka dhi strike mondo gigo bed implemented. Emani sa emani wagi implement. Ng'eni ni koko tim gido jidoke ng'anyo. Koro thoughtness government kose unyore gi jotich gin pressure magiro no kose rumo to implementing gik mag unyore ka gikedo ga tenge. Mana miyo jotich oluoro. Governors be oluoro sirikal maduong' ni apana kaponi ok omigi pesa chuth to pesa ok dhi biro. Koro sirikal be ok trust each other. National government, county government be ok trust each other maber. Lakini wando kaka dok KMPDU gik manonjore tanto work formula mane wagore ni higa mokalo machi wadwa dhi ng'anyo ne be December sani gibedo implemented. Tingeni ka gimoro ngech wano kwanjo siasa wan odoro ji othiedhi. E sasa mwadhi e ng'anyo wang'anyo man gik moko ok timre. So gik moko itimo ma wawinjore ma follow up ok wanyal